Riwruok moko mar piny owacho marango weche somo elimu bora oywak ne jatend piny Kenya kuom golo weche magikoni ok en adieri e ng'eto mar doho e wi lai manyien mar somo. Bang' ywaruok e doho kuom dweche, doho mar apil nyocha ochiwo thuolo mondo mi piny owacho odhi nyime kod tiyo gi laino e kinde ma irito ng'eto mogik e thuolo mar dweche 3. To kata kamano, jatend piny e twak mare kod jopiny nyocha chal ka gima ne go sigalagala, ranyisi ni laino nyalo biro tiyo e kinde mabiro, gino ma elimu bora ok oyiego. Court of Appeal kane gichiwo stay orders, ne gichiwo thuolo matin ka giwacho ni giyawo thuolo mondo Higher Education Loans Board o allow nyithindo mondo yaw portal mondo nyithindo madonji first year, second year mondo dhi nyime without interruption. Meno ncho kongiso nu ruling ma High Court mawacho nu the new university funding model is unconstitutional. President mondo obed ng'at mawacho adieri seche te, kato wakwayo jok ma konye timo analysis mag weche kata ma advise mondo miye the correct information. Kech kaluwore gi kaka omedo wuoyo to wacho gik ma ok kaka ne court owacho, kata wan bende wabuok to waparo ni te en ang'o modwa ni mondo mi otimre. Wakoni court nigi kaka giwuoyo, kendo court statement ma court ogolo ruling no emwagolo ka, kendo neno mobedo signed gi kane President Ruto wacho ka onge ye kanyo kata chiel.